Nyakwarom Gajwang' okinyi makawuono chenro mar pok opogore hakelo ni kantiere kaunti mano ma Migori. Onyisa ni gweng' ni iluongo ni Kanyadgiro to kama wantiere ni ong'ere kaka Ober SDA. Omiyo okinyi makawuono gin pok mopogore opogore ma bende dwaro timo ka. Okinyi makawuono ineno mating'o ka en achiel kuom jomoko luonge ni poncho, jomoko luonge ni sweta, mana kaka inene gir koyo. Wang'e ni magi bende en kinde mago mag konyo Nyakwarom Gajwang' pok mano mar chweyo mwandu mopogore opogore koda usi. Antiere koda madhe ma bende biro bedo ka nyisowa nyinge, to nyisa ni nyinge ng'a Onyakure. Madhe rwakni machiegni e chenro mar pok opogore. Terouru kamano ahinya kuom rwakowa okinyi makawuono ber chach. Erokamano. An iluonga ni Margaret Akelo Amuka. An nyar Karachuonyo Kokoth, kumiluongo ni West Karachuonyo, Homa Bay County. To sani tayudora Ober SDA ka. Mae dalawa, mae kanisa wa mwaleme. Margaret Akelo ma jaoda Muka Kanyandiga. Ma nyar Karachuonyo Kokoth, Homa Bay County. Erokamano ahinya. To koro pok ma okinyi makawuono wamenyo en pok mano mar chwecho. Kinyalo mana miyowa background maru nikech ang'e ni untiere kaka group mar mine mosebedo ka tiyo tije mopogore opogore. Kaka jo SDA watimo tich lwedo. Matiende ni ma iluongo ni Dorka Society. Dorka. Watimo tije mag lwedo mondo mi oketnwa mine matindo bisi kaachiel gi mine madongo mondo wapuonj mine matindo kuma kanisa ne otimore nade oae. Nikech kanisa ne watiyo tich lwedo. Koro nwabedo piny mwaparo ni yawa ere kaka dang' wakony mine matindo. Batanta ng'ama duong' chiegni 70. To koro wakelo nyiri matindo mondo mi watimre nade wapuonjgi. Mak mana ni kane wachako to nwayudo ka koro piny odhi malo. Kanisa be samoro wan gi yuto mabet katin. Koro nwayudo nyako moro Nyaembo. To konwa ni yawa jo Kristo wa embe en ja Kristo. Adwa kelo nu gik moko munyalo tiyo go tich lwedo. Kech ng'eni ka wan to wang'eny ni wahero tedo kaka jo Seventh Day. To koro tich lwedo ne dok nwa chien. Omiyo noparo mokelo nwa usi. To koro nopuonjowa chwech mopogore opogore. Wachwe gik mopogore opogore. Batanta chwe sweta. Mano ne en higa mane? Sani wadhi gi 2. Koro in ilonye chwech mano mar An alonye chwech sasa. Kendo achweyo gik ming'iewo bei matek. Gin kaka ang'o gini michwe gi usi? Machwe gi usi ahinya to en magi kikapu moro be nitie michweyo gi usi gi sindan kama. But en to ok ahere ahinya. Mae mahero. Nikech ma nyalo chweyo kata gotieno. Bendo miya yot mar chwech usi yom. Ing'eni ng'ama osebedo ng'aduong' bende koro. Koro mate mahero ahinya nikech bende ji ohere, achwe maber, nyiri matindo ohere, mine madongo ohere. To kendo kasechweyo tok bedi. Kore mamiyo ahero gima kelo na pesa pia. Maini luonge nano nikech nacho ni nyinge poncho. Kene gweng' ka uluongo gini nade? Anta ka gi dhok mo ni sweta. En sweta? En sweta. Dono ka en sweta bade maonge. To bende chal ka scarf? En kama ukete no. Koro ati ng'eni kaseyudo kober ne ji. Ta an ang'e na chwe sweta. Nying moko masani gi to koro. To madhe Nyaembu ne mano puonji chwecho koso ni Nyaembu ne mano puonja chwecho kuom juma di. Achiel. En mano puonja kaka ichwe gigi, kaka iketo ng'utgi, gimoro amora kaka itimo, mano puonja kendo alonye maber malich ma en koro en gimoro ma ji ohere, donge ineno kata sani kaka ochalo. Ojaber. To chal ka gima kala ma white gi black ni favorite mari emihero. Ji be ohere, ji emo ohere. Ing'eni nyaka ichwe gima dhi. Ma gi black tea. Ema ji ohero. To koro nyaka amba chwe gima miya pesa. Ang'eni kapok wadonje nengo chwech mopogore opogore ma bende itimo. Wachaka na gi usi nikech wang'e ni wantiere Rongo kaendi, Ober kae. Usi gi ugolo kanye mwandu mopogore opogore maneno ka uchwecho godo. Usi gi nooronwa. To kane wasechako girubwa ni, to koro kaka ne wamedo uso gige wagi, group moro be nopuonjo mwalo kocha. Koro ji ne koro chako kawe en bende mondo puonjgi. Koro miyo usi tinde yudore Rongo. Johala ma Rongo nong'iyo ni gigi kare koro ginyalo dhi. Koro usi sani wayudo Rongo. Batembo kelonwa moa kucho. To koro kata mana kopogore gi mano, en nyithindo gi joma dongo. Koro into nawacho ni koro ma rang'iny mar sweta ma aina ne michweyo gwenge makone. To koro chwech mare kawo ndalo maromo adi? Inyalo kawo godo thuolo maromo nade? Chwech to ka pesa tayari. To gina nya chwe gi ndalo adi? 3 tamini. Ka pesa osebedo tayari ma oda ng'eny to kanende. Koro chwe chutieno thuru. Okinyi kasetimo gima madho nikech en pesa manyalo doyo go be. Koro
kar dhi puodho taseyudo pesa amiyo jamala na tiyo. Customers magi gin ng'agine? Customers to ng'ata mayudo. Mar mondo mi ng'ato ng'e, nikech ang'e gweng' mober ka, ji samoro ng'eyo ni nikech un jo Dorcas donge. To koro ng'at ma kata mana oko ka e gweng' kae, kila ng'ato ng'e ni uchwecho koso lando. Ong'eyo, nitie customer achiel ma bende natero ne gik moko maber kata tebo matgiri ka natero ne. En mama ma Nyasembo, but waluonge gi nying moro ni Yureka. En gi kar duka moro, duka neno be watero ne chak. Koro en bende en achiel kuom customers asetero ne gik mabeyo. Koro en be katero ne kamano. Tembo luongo siepene moko. Koro ng'enyne en momiyaga customers. To nengo ni ringo nade madhe? Nikech ang'e ni chucho ne nyithindo gi joma dongo. Nengo kaka ma kende be gi wuone be samoro nyalo nyisowa. Wuone to pok adich. Idich gi mine. An adich gi mine. Wuone to pod tich gi tek matin. Koro kaka maa kasetieke usi madhi ka roma 1,100. Tan kasechweye to chuni ni miya 2,100. Nikech ok anyal chwe gima chalo kama to gi pesa matin. Koro 1,000 ne pesa matin ohala mayudo. To en kama to 2,500. 2,500 nikech bopek. Ya dongi neno kata in sana ki pim sweta ni yawa. Ingeni da beto di pim neno kako chalo. Nikech ang'e ni koro ma yudo godo yuto kopogre koda puodho. Ber mane miseneno ohala ni kin thuolo mar koro higni malawo 2? Ber maseneno taneno ni gini ok okethre, onge gima time, ok en gima waro ma ng'a wach ni na wero anda olal. En ani samoro koponi koro owalo chung' matin kaka sani dhi yaw skul. Jung'iewo koro tin. To kogi kar kama dhi Desemba kama to pesa donjo mang'eny. Ka dwe mar 8 kama bende joma dhi e kiche bende pesa donjo. Koro en ni en gi sani ma pesa donjo mang'eny, but ka dwe ni biro rumo to koro customers wachako dok chien. Dwe mar 8 ing'e ni adwen wahero gik ma smart ka ji dhi kiche. Koro kiche to gidhi. Desemba be gidhi. Koro dweche 2 go wayude pesa kabisa. Tachiedh nade? Achiedh nade ting'e ni koalo chung'. To koro nyaka bed gi pek. To kobed pek ahinya nikech jagweng' nyaka ang' ayudie moro bende moa kata Rongo ni yawe gir ma Margaret cha. Adhi akawa dwa dhi wuoth. To kosedhi go wuoth donge nyaka yud na customers kuro. Lakini ohala ahinya to dweche 2 mapimo ni. Gimoro amora nyaka bed gi rachne yawa. To nengo king'iyo kata mana nengo usi, nikech usi dong ba neno ka teno piny maru, aneno ka nengo mwandu bende ojamedre. Komedre ok amba medo bei. Imbe ni medo bei. Komedore to amba medo bei. Koro ber mar gira ema biro miyo ng'at cha ok ywagi. Nikech kwapimo gigi sani. Koro wakaw ni dhi ng'iewo chiembe chiro. Rech 4 siling 2,000 tichamo sano to rumo. To girani to biro teri wuoth ma samoro nyalo tho iweyo. Koro mano bing'e ni injili ma nyaka yal ne ng'ato mondo wacho donjne maber mondo miya pesa. Koro lewne chiemo dichiel tikaw gima budho. To madhe kaka hiki oniang' nikech niwacho ni hiki law mana 70. Ting'e ni twang'o gigi gi usi nikech aneno ka sandan mitiyo godo. Thuolo mibedo godo. Dongo ka thuolo malach. Beda kitwang'o kichako ruwo usi. Ing'e ni wajo SD wang'iyo gi tije mang'eny mag bedo gi. Koro kar bet aonge gi shida. Ka ol tadhi aninda. Kanyo to okel na shida mang'eny. Kopogre gi mano madhi bende wang'e ni lewni ma otwang' koda usi bende nitiere kaka inyalo ritgi. Hakeni nitiere kaka ing'e kaka inyalo rit lewni gi mondo kik yure. Ka ng'ama ong'iewo tema mi advice maber. Anyise kaka onego dhi orit gini. Achiel kik omoye sing'enge. Nikech komoye sing'enge to sing'enge dhi golo usi. To dhi kethore. Kik omoye gik machalo chiel kama. Koro beda gi tol moro ma plain maber. Ma komoye to onge gima timo gima kethe. To kodhi omoye amoya ni koro yudo thuolo embe koro oseluoko moye chiel. To ing'e ni usi en gima dhi wuok. Koro mano chik ma nyaka mi ng'ama ng'iewe mondo kik oduog chien ni sweto kethore. Te gweng' ka nikech wacho ni Nyaembu moro mano puonjo tije lwedo. Madhe sadi ni mako lwet ji adi. Ji adi misepuonjo kata mana mar mondo mi ong'e tich motemone. Gweng' ka injo wapuonjo ji kata Rongo ka. Kanisa moro incho luongowa. Bende amba wase train ng'atwa e waka. Nyako matin mondisore ka in kama. Puonjo kamili. Koro en be wasekete en japuonj. Ating'e ni ok anyal wuotho kuondego. Koro kaka en nyako mosekalo penj man gi certificate tijni.
kendo en osomo mang'eny, hata somo mana chiegni 2 kende. Koro en mwaore kama jogo dware puonj tichule to nus matin oduogonwa e group to nus matin bende nikech madhe in achiel kuom jogo eko bende oseng'eyo ber mano mar tij lwedo. Tineno ka tij lwedo kelo ang'o? Kelo yuto kendo kelo pesa. Lakini paro mane madichune minewa matindo kata mana minewa madongo kaka in ma samoro ing'eni mine bende wan gi achiedh nade mathoth. Ing'eni magi tich miya ng'ato nyalo mana timo ka obet samoro. En paro mane madichunegi mar mondo mi giyud yuto? Kwachako gi mine madongo, miyo maduong' ka chi wuode odonje dala, ok onyal nyise ni ok adwa ni idhi ka, to gimomiye motimo to timo ang'o? Koro ambe usi nani nyaroda modonjo takoni nyathiwa, kiseiko gigeni kati ya e puodho bi apuonji tich mana nyako mawendo. Koro abedo kode piny apuonje usi, koseng'eyo ok owuogi, onge kuma odhi unless nodhi chiro kata odhi timo gire moro. Koro ma kete modich, miyo nyiri manie kor gweng'wa ka awachi ni wacha die nikech wan e compound ma kanisa, ok giwuothi kata nyako mathis mineno kelo kapet, onge kuma gidhiye, gina ka. Koro mano puonj mamiyogi gidich. To mine madongo ba nyiso ni yawa, kik iket nyar ng'ato e dalani gi weche manono, to giminyise monyalo timo maber be onge. To pur be ok inyal chiko go nyar ng'ato sani, nyiri masani ni ang' odhi e puodho, mano to duochi ng'ato. Koro mondo nyako bed smart maber e dala, nyako tim tije mabe miyo oyudo thuolo mar bedo maler. Nikech okinyi makawuono koro wamenyou, iwacho ni piny ngima ni nuo okinyi makawuono TV mano mar Ramogi. Ne ng'at madiher mar mondo mutiege, samoro ng'at mawuok e alwora mar Rongo, Migori, Ober ka endi kama untiere. Tiegruok akini kuchitimo, utimo nono koso utimo nade? Wachak gi tiegruok monde. Te ya penji sana. Nitie kos mitimo nono. Nyako chulwa nikech wambe wakao thuolo. Wambe wakao thuolo. Ipani gima kama danga puonj ng'ato nono yawa, nyaka gichul. Kos ka kos ichulo. To kawo thuolo maromo nade nikech luore gi wich yot mar ng'ato. Luore gi wich yot mar ng'ato. Ing'e nitie ng'ato be makati puonje boko puonjre. To lakini ka ng'ama wiye yot, to dwe achiel kama to seng'e chwe nyaka kapet mineno cho. To design sigolo kanye madhe? Design ting'e ni an ng'ama riek ka nosepuonjwa. To koro amba time mama yudo. Kama bede piny ta abe koro wiya nyaka ti. Koro aparo mana ni gini kachake kama to dhi bedo gima kama. Kachake kama to dhi bedo gima kama. Koro design to ok amany kuom ji. Amanya wiya ka. Mane wiyi? Wiya ka. Dungeni wajo mosomo chon to wiwa mako. Design tamanya kata ma sono sani ni. Japuonj no konyisa. Chon ne wapuonjo usi adek. Bang'ina ma usi adek. Ma adek. To ma 2. Okay. Kendo ma kiywa tol kama tiwa achiel. But ma 2. Yani kichwe kamae, to koro ing'eni kamae, to mani ing'eni achweyo diriyo kamae, kamae, taywa tol achiel kama. To macha tichweyo tiywa tol 2. Koro dong nitie pogruok. Ain madhi kapok odonje weche mago motenore kaka uchwecho, kunyiswa ni ng'at madwa yudou, oyudou nang'o? Ng'at ma samoro dwa promote. Madwaro wasani. To kon 07 tinde nitie. To donge migi 07 bas. 07 en 0710 67 63 56. Donge tieke? Nwanena samoro. 0710 63 67 56. Mano kelo nying mane? Mano kelo nying Margaret Amuka. Koro ne jok madwaro sweet. Jok madwaro tiegruok. Gi ywa nambano. Aya, to koro madhe nikech chenro mar pogore, wapuonjo nyaka jopiny dongi kaka jal ma koro lonye. To kingiswa ni mar mondo mi chwech, ginang'o gini madwarore, keso process chal nade. Mana kinyalo nyiso ni kwaram ga jwang' mang'iewa sani. Wacha gi tools. Donge sandan nyaka ibedgo. Usi nyaka ibedgo. Gi design wi koro. Ma te usi, to wan kaka ichake kamae. Ineno, usi ni emitimo kamae. Kamae, ineno. Kamae. Koro usi ni, en ing'ena dhi chwe, to kasetieko chwe, to ng'ute cha, apimo go ng'uta kama. Ineno, kamae. Koro nyiso ni kapime kama, to koro abiro chwe kaluwore yani. Neno. Koro usi ni kasechwe kama,
tabiro chweyo kaluwore but katieko kanyo masechweyo tol achiel ni to achako kamae achako kama ikete mane wang'usi kamae koro ena gima dhi kama neno madhi kamae koro kamae itere atera miluore nyadi uchiel ineno koro kiseluore nyadi uchiel to nitie kamoro ma koro kogik tidhi riwe ineno kako dhini mano koro kola ma koro kola ni luora kamano alafu kiseluore nyadi uchiel to nitie kama idhi riwe godo kama kiseriwe ka biro wuok vi kama ineno kae donginano kaka kona alafu ka be donginano kama kono wuok koro kaka chake chae kaka ng'ute ni idhi luora mabed kama ng'ute ni kaka inene chake matinja koro idhi luora ma ng'ute ni bed kamae alafu kosebedo kamano tichako ugine ka ng'ute ni oket kama choth tol cha ema iluora kamae alafu kiseluore kamano ng'ute ni nyalo biro kata bang'e koro ichweyo kodhi kamano to mar mondo mi nikech aneno ka gipimore mar mondo mi nikech aneno ka ma rom size ni rom kama ikwano line abich oko kal ma ikwano line abich kaka ma idongi neno ka 1 2 3 4 5 ma bende 1 2 3 4 5 mondo giromre mondo gol design ok twanga gi pachi ni koro racharo gi ikwano gi mari ne oserumo podi dongi neno tiende negi pok oromo koro kosegi kore kiketo tiende negi nen ma kasetieko kore kaketo tiende negi tiende negi be ng'eni ma medo bedo smart maleo kabisa koro mae magi to moserumo to koro kaka ma mar ng'angongo mano to mar ng'aduong koro mam omonyo usedi ing'e usi kwan momonyo ma taparo no tero usi ka par kama ke chusi gitin kaka ineno gini gitindo ma otero usi ka par to Nairobi kocha aneno ga designs mag usi mamoko unutio mana gima nti aneno ga moko ma chwecho moko dong kaka ma duong moloma koro rang'iny mag usi mutiyo go ma mar kitamba ma dong ineno koloma dino kama thin koro madongo gi wuok mapek to nikech jomoko dwaro malight koro ng'ama dwaro mayom ahinya matin mayot to nyalo tiyo gi usi to aya sabi biro chwecho karwa kae achiel be nyaka ibed ja Kristo madieri ok ibiya ni in kora yudo girupa dhiye nyaka ibed ja Kristo kata ok in joberwa ka ja SDA to nyaka ibed ng'ama oluoro Nyasaye kibire girubwane to kibira gi pachi miago odi to ok wanyal rwaki kech dongi nano ka wan e kanisa to kanisa ok odwar e weche moko ma ok donji mar ariyo kami penjo ni 07 cha mano to mara to mati ahinya to mar jakom biro nyisi be ng'eni girup ka nigi jotende to nyaka jatelo bende mare bed malo mana mano ng'ama dwaro kian to ng'ama dwaro girup to nyaka ang' tigi namba namba jakom gi secretary makoro gik madwarore mane chwecho ka dona chake mana usi to bede gi sandan to kendi bed ja Kristo malong'o kata mana ko kiwuok e SDA ibeda ja Kristo ing'eni SDA to marwa to kwana tamo jo Kristo wa mamoko nikech gimbe gin jo Kristo sani group unji edi group wan ji 16 yani to pod urwako jomoko go be waparo rwako mak mana ni samoro ing'eni group kosedhi malo kama to jomoko nyalo biro ka giweni tich yot to ka gibiro giyudo ka pek to gia lakini ji to wanyalo rwako tok mang'eny chunywa to gombo ni wabed ji 20 mogik to sir moro amora ma samoro diher mar mondo mi sirikand kaunti ma Migori okonyu godo nikech group aneno ka en lach to aneno ka grube bende ojasir koda sirikande mag gwenge an ing'eni koro Saron ka to kaka ibiro ni mowawuoye kodi ni takoni ni de miwa gavana marwa kae to de waywago ne ywakwa nikech gigi waloso gi to kaka iwinja koni samoro ala onge cha to do medo wagi tich en be alafu onyiswa kuma wanyalo tero gi nikech gavana onge nyaka pinje minyal ng'iewe gigi wa to koro nikech kama wabede ni adieri mar Nyasaye wa jo Kristo jotelo go ok limwa ka to gi wagi waseoro ne gi nyaka simu
tok gilimwa koro sir to wagombo kata sami ne nabedo go piny ka. To kopogore kata mana gi namba mar ong'we yamo bende nitiere koda mbui nikech tinde piny olony ji nitiere koda Instagram, Facebook, TikTok e kind mamoko. Bose donje mbui go mago to podi pok wauso gigwa gi mbui. Ing'eni be inchoketi yawa Saron ni garamo dhi mang'eny diere sime kae. Kudhi e TikTok akia di chulo, kidhi kiayo ichulo. Koro gigi waneno ni ato donge dhi tero wamago. Mak mana kimiyo warieko sani to wadonjare jaraka. Udonja TikTok. Maler. Donge simbe ni kachacha. Nyiri minano bedo piny ka nigi simbe go ging'e gigo te. Nikech aneno ka tinde TikTok mar mondo mi mwandu ousre kowuok ober ka. Mar mondo mi odhi kata mana e gwenge mamoko donge ni mbui koro landre mapiyo. Macha to lando. Kendo lando sasa. To kata mana namba u mag ong'we yamo muwacho go dong tiere kata mana status kanyo mulande tije u. Kata mana kulando gi bende. Mar mondo kik bed mana ni jogweng' jo kanisa kende mung'e ni nitie women group maloso mwandu. Ok ing'e ni wan to ne waparo niya. Ni kwalando gigi mwaoro ka jotelo mamalo. To gin bende gibiro neno gimwatimo mondo gin bende gimed jiwowa. Mak mana niya ok gibi. Koro wana jo Kristo Yesu kende makonyowa ka. To dhano mawuotho kama to dipo ni ne mokwongo limowa kaka ng'ama jatelo madang' wawuoye mana adieri. Ok wadwar ketho nying jotendwa be. To dang' akoni kaka ibiro ni in e jatelo mwango neno. Mana adieri ma kata jowa gi ong'eyo ni in e jatelo mwakwongo neno ka. Mana ywak na te ting'e na weni awe. Donge mana geno ni mondo giwinjo nikech koro ywak ni koro ichiw negi. Ywak na ne madwaro nikech wago kura adieri ombulu ema tego jotelo. To koro wan kata gavana pok olimowa, kata ng'oni pok olimowa, kata mbunge pok olimowa, to wachandre mana kama. MCA magweng'ne. MCA to nyalo biro ka ng'ato tho mana adieri. Kiche kako biro lemo to koro kiche dang' iwuoyi gi jatelo ni wadwa ni mondo ikonywa e grup. To pok okawo thuolo mobiro maneno wani jo girubo ber ka. Gin kanye. Mane shida ma wan go. Koro ka dang' mbunge wayie obi onewa e bomaknwa kamoro. Gavana nikech gavana wani ene wan. To chandruok ma wan go Saron kata ka gineno wawe awachi. Jotendwa ma joluogi kosedhi to gina ruodhi ma ok inene. Koro kata wan yo mwanegi go be onge. Koro ma ing'e ni be chandruok achiel ma wan go. Koro kaka miya ng'ama ng'ongo kama man gi nyikwaye. Kidhi e ofis gavana mamidwa nang'o. No ya wadwa neno jatelo. Jatelo ok ne sani. To sakura tagoyo matwo e chieng' sawa to kakoro sedhi jatelo ok ne sani. Koro wan wabedo ka kiyo ber ka ni Nyasachwa mwalamo ni dipo ka chieng' moro no konyo mana ka kori biro ni. Lemo wa odwoki ne wa e kiche lemo wa odwoke ilemo wa. Aya mama Margaret kora dwaro mar mondo mwatiek chenro isetwak makare nyikwarom Gajwang' oseng'i tich mabendo timo ober kaindi. Wachni mogik ne nyikwarom Gajwang' debed nang'o? Te wachni mogik kanyo imednegi inyisgi gik miloso inwonegi namba mar simu kaka ginyalo yudo weekend mamoko kwatieko. Wachna mogik tawacho niya. Mine matindo gi madongo we beda beda. Piny osegik kama rach. Kila ng'ato oyud gimo nyalo timo. To chwecho mar usi wani to ber. Onge gi garama mang'eny. Ok en lot miwaro lokore. Ok en gima nade. Koro anyalo jiwo ni mine matindo obed bisi e miere. Mine madongo bendo puonj mine matindo tich. Mondo mi mine matindo kawe ber kuomgi. Kuomwa yani. Ok abeda dayo ma inisikire dani chiwuodi. Kia madakitimo kia itago nyathina. Mano ok gik matindo wawacho. Koro abonenga abede gi gimoro ma puonjo chi nyathina kacha. Mondo tin. Mano ema nyalo jiwo ne jowa ni mondo de kik beda. Ni gin ging'iyo mani nyathina no a Nairobi. Okel ang'o. Gichando mon matindo. Wabed gi gik mwanyalo puonjogi. Makata an samoro ka chiwuoda obiro to ayude gimoro manyalo timo. Manyalo miye ka ok en kende mang'iye. Koro kendo wabed jo Kristo maber moritore nyaka mierewa. To jok madwa sweat poncho scarf milosogi. Dong inwonegi namba tinyisgi ni nyalo namba na en 07 10 67 63 56. Nonguru. Mano kelo Margaret Amuka nyako koth. Mama Margaret anagoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok mabende itimo kiny makawuono. Puonj makare mabende somo gi nyikwarom Gajwang' mananeni. Koso nitiere wach manidwa medo kapok an puonj tagoni erokamano Saron. To di nena mana gavana wa kawuono. Mi chwe nena mbunge.
yawa ting'eni de pacho bedo maber. Mine gi ok bi go kura, mane gima kora siri go mogik mondo ing'e. Kech wan jo Kristo ok wadwaro jaj. Koro ka koro konygi kama ne gie ka koro gibedo piny. Gima giyudo onge, to tich to watiyo machalo kama. Koro kuma tiyo machalo kama, ang'o ma mono wan bende mondo bi omiwa kata gi tich, mondo wabed piny kik wadang' ni e kor piny. Ero kamano ahinya. Geno marwa ni mjumbe mari owinjo, bende geno mara ni gavana maru Ochila Yako owinjo. Kendo geno marwa ni gibiro limo machiegni ni. Gilimo to ko gilimowa. Sarona nyisi kech ang'e ni piny winja na ja Kristo alamo Nyasaye. Ok wabi go kuro ber kae wadhi wewe kura nindo. Nikech ok wanyal go kura to jotelo onge. Wan nyithindgi gimbe gin jowa. To koro kitero ng'ati tich. Dongi wayude kata ero kamano. Koso wanero kamano kata sitima nono. Gini kata chamari gine chotho. Ok anyal chweye. To mbunge wan go. Gavana wan go, mbunge wan go. Yani kata sitima miliel go kitimo tije ni gotieno onge wan warito maka pinyuru. Koro mana to kata indo na ka gino ok ber. Tek. Sitimo se wuondwa go karwa kae. Wan e chula kamae nyaka. Onge kata kanisa wani waliel magi generator. Koro mano be wan go ala. Bedo matek. Bedo matek omiyo kanyo to wan gi ywak moromo. Koro ka gineno ka chunygi oelore, gibi gikonywa. Ka chunygi ok oelore, be wan e lwet Yesu. Wan mane mwang'eyo. Mama Margaret Aguniro kamano ahinya. Ne nyakwara Mgajwangi kanyo med makelo e giko mar chenro mar pok opogore. Kiny ma kawuono antiere kanisa mano ma Ober, mantiere kar chung'od bura mano mar Rongo e kaunti ma Migori. Mine ma bende tiyo tich malong'o. Dong ineno Mama Margaret olando tije, owacho kako chwecho yo makare tin adiera kendo kaka mule olose motegno. Geno mara ni kitdo promote Mama Margaret namba ne bende osechiwo kanyo nyakwara Mgajwangi. Rangi midwaro, dong rangi ko nyisi Moduare mwachweyo. To ngato kata mana designs ngato ko moduare mwame. Aya, mago mano Mama Margaret mantiere koda pok, mano mar chuyo mondo mopogore gi usi. Welo rege kanyo, gino mara ni ido puonja chelere adek ma bende inyalo ting'o odiochieng' ma kawuono e chenro marwa. Orituru masani, nyinga Sharon Ong'aw. Wanere kendo e kit pok mopogore juma mabiro. Amen.